mopogore opogore ma bende wakili wadu Gada bende nochiwo ahinya ahinya kaluwore koda pok mar omenda mabiro e kaunti ma Nairobi. Dibed ni kaluwore koda pok mare ema koro ilaro mor kich ka? Ah, ing'eyo ni sama idwa pingo gimoro, inya wacho gimoro amora, iwiro chuodho moro amora kuome. And osiepna mar Gad, ng'eni wan kaka okinde, sama idwa go gimoro e court, igoye gi yore te. Okay? Achiel kuomgi nya bedo ni ema dhi go gino piny. But the truth en ni Nairobi dwaro kony. Okay? Mor kich ma giwacho no, ere mor kich e aora motimo sewage ma Nairobi ni? Ere mor kich ka jo Nairobi tho e floods? Ere mor kich ka ndechni gin buche, jo Nairobi pod wuotho e chuodho? Okay? A capital city. Ere mor kich ka almost 80% of Nairobi ni in darkness, onge taya? Okay? Ere mor kich ka takataka opong'o the entire town nyaka the entire city nyaka dier town? Okay? Mano ok inyal luongo ni Nairobi otop. To ka Nairobi otop, dwaro ni mondo oluok Nairobi, oywe maler, ogere manyien. To county government ose prove ni they have failed in this. To kapok adhi kata mana ir Gad, wakili, yiena mar mondo